Oimore RAMOGI kamora mora maintiere machiegni e chenro mar Oimore kabene kawuono tarik 6 dwe mar 10 higa mar 2022 en odhiambo mabende koro spika mar od bura mamalo Mano Moses Wetangula ogolo chik kawacho ni kweth mar Kenya Kwanza e kweth mar joma thoth e od bura mamalo maeri kaluwore ni gin koda jo od bura 179 kipimo koda mago mag Azimio la Umoja magen 157 kaluwore koda mano wabiro bedo koda wendo wa makawuono Mano John Mbadi mabende en ja od bura ma ogwel jakanyo mar duond bura mar ODM kendo Azimio la Umoja One Kenya mondo nyiswa ni to Azimio ochomo kanye kaluwore koda chik ma ogol godhiambo machiegni e chenro mar Oimore. Ekono mga jomago kod mamoko magi weche ma wamiyo pek otieno makawuono. That the Kenya Kwanza coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is entitled to appoint the leader of the minority party. Gikone spika mar od bura mamalo Moses Wetangula ong'ado ni kweth mar Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura no. Ja od bura ma Sirisia John Waluke imanyo mondo mi odhi e jela twech mar higni 67 kata jul fwai ma silings bilion 1 nikech ketho mar mibadhi. Onyiso jowetene jotije mondo bet ne dalo wadgi manola dalo yugno. Kosich mane jotije negi bet ne dala oyudo choke koiki e burma tany. Bilano no matute wiringre jago moro manyocho kwany ka oiki e lope manie kar dak Maringo e county ma Siaya. Chingnya kora mga juang parne inyalo tudori kodwa ka irono ote manamba ma ina ria dek auchiel no bende inyalo yudowa kanyo e mbui mar YouTube wanachiel kachiel nyaka e mbui mar Facebook Ramogi TV machiegni nyinga Simfroz Okinda Nyinga Ucheng Emmanuel jaloko marwa en Winnie Adoyo kawachako kweth mar Kenya Kwanza emakoro puodhi kaka kweth mathoth e od bura. Spika mar od bura Moses Wetangula olando ayanga ni Kenya Kwanza ni kod jod bura mathoth makwan gi romo 179 ka Azimio la Umoja ni kod jod bura 157. Elendo mare Wetangula wacho ni nitie duond buche ma oseramo ne gidare e Azimio la Umoja kendo mano nyiso ni koro Kenya Kwanza e mathoth kod jod bura. Walter Nyambaga ni giler mathoth. Order, honorable members, order. Spika mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula gikone toke tayanga ni kweth mar Kenya Kwanza e kweth jo od bura mathoth e od bura mar 13 okang' mane okawo tielo ni duond buche e kaka mano mar PA MDG kod UDM osedare kanyakla mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo ok nyal thungi mar dhi nyime kod bed Azimio la Umoja. With the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya coalition party stands at 157 members. This by implication indicates that the Kenya Kwanza coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is the minority party in this house. In line with the rules of natural justice, tenets of democracy, and established jurisprudence, I would wish to give notice that we shall be moving, Mr. Speaker, shall be moving you to review your decision. Wetangula bende ni oketa yanga ni ja od bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wah e jatend kweth mathoth e od bura e ka ja od bura ma Kilifi North Owen Baya e jalupne. Ja od bura ma Ogunja Opiyo Wandayi e biro bedo katayo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka kweth manok e ka ja od bura ma Suna East Junet Mohamed e mabiro lego kweth mar Azimio la Umoja e od bura. The member for Kikuyu constituency, the Honorable Kimani Ichung'wah. The member for Kilifi North, the Honorable Owen Baya, is the deputy leader of the majority party. That with regard to the minority party, the member for Ogunja, the Honorable Opiyo Wandayi, is the leader of the minority party.
The member for Kadiani, the Honorable Robert Mbui, is the deputy leader of the minority party. The member for Suna East, the Honorable Junet Mohammed, is the minority party whip. Ng'eto mar Wetangula okelo ng'ur kaachiel kod achiedh nade kind jo od bura ma Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance e od bura. He has decided that he is the court, he is the registrar, and he is the speaker. Now, this is a very dark day for our country. This house is a house of order, but we have no respect of rule of law. Seche to jo od bura ma Kenya Kwanza to nyiso mor margi kaachiel kod ikruok mar biro rakore twak e kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance e od bura e kalo chike. Whether in the majority, whether in minority, representing the people of Kenya and to serve the people of Kenya. Therefore, I want to extend a hand of friendship and invite them to join us in holding government to account. Tunataka tuambie wa Kenya kwamba sisi sasa ni wakati tunataka kuanza kufanya kazi. Hatutaki side shows, hatutaki contest ya vitu vidogo vidogo hata huku bungeni. Ege ngurni tendago kochalo kagimo neno ng'eto mar Speaker Moses Wetangula kagitene kod ng'eto moyiengo kwan mar Azimio la Umoja 105 kod 6 ka Kenya Kwanza to yangorene nigi 179. Dictatorship can come from the executive, it can come from the legislature, and it can come from the judiciary. What we have witnessed today is dictatorship by parliament and through the speaker. We have seen him disregard the very law that was formulated. Today, if you want to know a member of parliament, you get a letter from the IBC. If they so wish, they can go to court, but the ruling of the speaker is always final. When the speaker has made a final ruling, that is final. E kweth mar Kenya Kwanza ojiwo mago mag Azimio la Umoja ni mondo yie ochwad gi chung ng'eto mar speaker kendo gidhi nyime kod chwalo dongruok. We want to tell the people of Kenya, this matter has been brought to arrest today. We have to see our members of parliament now working. I don't think that there will be any change. The reality is that we are the majority and we have the other team from UDM. And there's nothing wrong for a post-election engagement as long as the parties in then at that time agree. And congratulations to minority for winning that position of minority. Bang Speaker Mamalo Moses Masika Wetangula yango kweth mar Kenya Kwanza kaka kweth man kod kwan mar jo od bura mathoth. Jo od bura ma ogunjo pie wandai koro buogo chopie do mar manya dieri motenre kod chik. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Erokamana nya Walter. Kawadhi nyime ne jatend piny Kenya William Ruto opedhe nyime od bura nyinge ji 24 manyocha owalne limo mag tend migepe. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula yango ni od bura no osido listino kendo ibiro dadhogi ka od bura pok ogolo ng'eto mar tarik 3 dwe manyien. Chik dwaro ni jo od bura opwodhi kata okwedi kata opwodh listino mar jotend migepe e thuolo mar ndalo 28 kochakore odiechieng' ma milome ochopo e od bura. I wish to convey to the House that I have received a message from His Excellency the President notifying the nomination of various persons for appointment to the offices of Cabinet Secretaries, Secretary to the Cabinet, and the Attorney General. Honorable members, in the message, His Excellency the President conveys that in exercise of powers conferred on him by Article 152.2, 154.2, and 156.2 of the Constitution, as read together with Sections 3 and 5 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act 2011, he has nominated various persons for appointment to the aforementioned offices. Honorable members, Section 8 of the Public Appointments Act 2012 provides, unless otherwise provided in law, the committee to which such nomination is referred shall consider the matter and table a report in the House within 28 days. It is therefore imperative that the Committee on Appointments, once formed, immediately commences the process of consideration of the nominees to enable speedy conclusion of the vetting process within the set timelines. Jaod bura ma Sirisia John Waluhe pod imanyo gi obila mondo mi duoke jela mayande do seng'ado mondo mi obedi e twech kuom higni 67 nikech mibadhi.
Do mamalo wito oko kwayo mare mar kwedo twech mayande osemiye. Jal bura Esther Maina ong'ado ni Waluke olure mana gi ng'eto ma osegol gi do manomiyo kum mar higni 67 e jela kata foye mar shillings bilion 1. Ng'eto makamano bende ma omako Grace Wahungu ka giduto itudogi gi mibadhi ka board mar NCPB. Dwe mar 6 higa mar 2020 jang'ad buche Elizabeth Juma ne oyudo Waluhe gi Wahungu gi ketho mar mibadhi mar NCPB mane yangore ni shillings milion 313 ne olal. Wadhi nyime ni duol matayo yiere pacho ka mano IEBC ogoyo chape gazet odiochieng' ma ibiro bagie yiero ma adundo e Ward Beach kod mano ma seneta ma Bungoma. Yiero go ichano ni ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani. Yiero go ma adundo chan ni dhi bagi e Ward Beach mane moko kuom jochung' owite ngimagi ndalo machuok to ji dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kod kom mar senate ma Bungoma manyocha odong' nono tok Moses Wetangula yudo lemo mar spika mar od bura mamalo. E ote ma IEBC ochapo e oboke moyiedhi mar piny owacho, yiero go ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani. Ward ma idhi bagi e yiero ting'o Oloi Masani manitiere kaunti ma Narok, Kiomethana kaunti ma Kitui, Utawala kaunti ma Nairobi, Mumias North kaunti ma Kakamega kod South Game Ward mano kaunti ma Siaya. E ward mar South Game ni Kwanga mane chung kod otiko mar ODM nowito ngimane dwe achiel to ji dhi e yiero kalore kod tuo mar malaria. Oganda mawuok South Game onyiso ilo margi ne yiero no ka giwacho ni giseikore makare kendo gibiro yiero jal mabiro tiyo negi maber. Kik wabed gi weche moko matindo tindo man kae nyathi ng'ato wito ngimane e yo manono. Chieng' debe koromo dhi gombulo ne ng'ama idwaro. To akwa jobora duto mantie ni kik jasiasa kawi ni tiyo kodi kaka weapon mare mar yawo ne yo mar donjo South Game. Anyalo kwayo mana jo party ne wang' ne gimi wang' ama strong nikech kik wabed gi wich kuot mane wabed go 2017 miyombo ja party. Wadwani mondo yier gi kwe. Nikech gima nyocha timne ok nyocha gima ber e thuru wa game ka. Kalore kod yiero gi duol matayo yiero golo chike mabiro tayo yiero. Duond buche kwa mondo chwal nying jochung' mag-gi kapok ochopo wuok tich kata chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar 10 higani. Welo mag duond buche biro timore tarik 10 dwe mar 11 higani kod tarik 11 dwe mar 11 higani. Tok mano nyinge jochung' ibiro terne apisas mag IEBC e kind saa 2 mar okinyi kod saa 7 mar onyango. Jochung' duto mane laro kombegi e yiero mar dwe mar 8 kwa mondo rang nonro mag-gi ka IEBC kapok otim welo. Ng'ur ewi welo ibiro winji e indala par tok chwalo burago. Kata kamano winjo ng'ur go konego kal tarik 21 dwe mar 11 higani. Campaigns biro chakore tok welo mano tarik 10 dwe mar 11 nyaka tich 2 tarik 6 dwe mar 12 higani. Komachielo welo mag kom seneta ma Bungoma biro bagi kapok ochopo tarik 13 dwe mar 10 higani. Jatij piny owacho moro amora magombo laro komni nyaka gwe tao kodong' dala 7 to ji dhi e yiero. Riwruok mar governors okwayo piny owacho mondo chiwo omenda ne counties kalure gi chike ma pachoka. Mane giwacho bang' romo mane gibedo go mar sumo paro ka koro gimiyo piny owacho kokalo kuom migawo mar omenda ndala 5 kende mondo neni omenda go chiw ne counties mondo konye nyayo dongruok e counties go. Lydia Okeyo nigi mathoth. We must strive to build on the successes and achievements made so that we can deliver on the devolution dream. Ndalo buora bang' governors ma pachoka donje apisi. Onge mar omenda e counties go koro kelo wich bar mokalo. Kokalo kuom jakom margi Anne Waiguru, governors go koro wacho ni piny owacho ni kod gop counties go maromo bilion 51 wach magi wacho ni osethiro chenro mag dongruok e counties go. The current financial situation across the 47 county governments is devastating. Kenya shillings 20.31 billion is owed to 27 counties for August 2022 allocation, and Kenya shillings 31.45 billion is owed to 47 counties for September 2022 allocation. Further, the total allocation to be disbursed to counties for the month of October is 29.6 billion. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. Kaluwore gi kech masani ogo tache thoth counties ma pachoka, governors go koro wacho ni kata chiwo kony ne oganda masai kod rem mar chiemo osebedo matek mokalo. The continued delay in disbursement of fund
funds has paralyzed county operations in respect to the following. 1. Payment of salaries to county officials. 2. Purchase of medical supplies. 3. Stalling of development projects. And 4. Response to interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on. E kinde ma tuo mar Ebola e piny libamba ma Uganda medo kelo luoro e pachoka, governors go nyiso chier ni tuo no pok ochopo e pachoka. Kata kamano, giwacho ni ikruok ber kiketo makare to manna ka omenda osechiw gi piny owacho. We are not exactly scared, for there is need to have training as a matter of emergency to our medical staff, especially those who are in those counties that are neighboring Uganda. So it is our appeal to the National Treasury to fast track that disbursement of funds, but also ensure that in terms of funding, we first of all deal with the counties that are at higher risk, even as compared to the rest of the places. Bang gwelo majaten migepe manotim gi jaten piny Kenya William Ruto, governors go koro ok mor kata matin gi okang' manokaw gi jaten piny no ewe oko migawo matend loch gwenge. In the new government structure, the Ministry of Devolution is not part of the ministries, and as such, the modalities of funding to the Council of Governors will be affected. In light of this, we are requesting His Excellency, the President, to direct the National Treasury to grant the COG a vote for direct funding. Eseche mathoth oganda medo yuago pek mar ngima e pachoka, riwruok mar governors bende koro golo ywak ka gikwayo migawo mar omenda mondo kas chenro machiwo omenda e counties ka gichich ni poroni ma ok otimore to chenro mag dongruok dhi bedo kod ng'ikruok e counties ma pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto pedho e nyim od bura nyinge ji 24 manyocho wal e lemo mag tend migepe. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango ni od bura no oseyudo listino kendo ibiro dadhogi ka od bura pok ogolo ng'eto mare tarik 3 dwe manyien. Chik dwaro ni jo od bura opwodhi kata kwikwed listino mar jotend migepe e thuolo mar ndalo 28 kochakore chieng' ma milome ochopo od bura. Ramogi gi kanyo wakao yoyo matin ka waduogo mana kaka ne wasingo wantiere kae kod jakom mar od bura mar maduon bura noero mar ODM Mano John Mbadi mabende wabiro twak godo kaluwore koda chik mane ogolo koda spika mar od bura mamalo Mano Moses Wetangula mane yango ni kweth mar Kenya Kwanza ema koro nitiere koda jo od bura mathoth e od bura noero. Kik idhi mabor, waduogo machiegni. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gitimore kod bugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. 3, 2, 1. Ngeso kangeso chakre sade kokinyi enseche mag Why you do it mamuro nyithindo kaka Talanta Tuko full time Kimaso Kitendawili Kodalunga Watase
To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, ganwa sigani mamitna. chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka wangi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgi Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Nyakoromoge Juang, chenro mar Rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'is, twak magero ganda. Chakre Rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en Rupiny. Nyakoromoge Juang, erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Kapok wachako twak marwa otieno ma kawuono kata odhiambo ma kawuono, lipot mokelo ni kanyo ne en mar jatend piny Kenya William Ruto ka entiere e piny mar Ethiopia. Nodhi e chenro mopogore opogore kama ne gitwak weche mag loso chiro mar ngano mawuok e piny Ethiopia, kawacho ni piny Kenya biro tiyo kod port ma Lamu e tego ohala e kind Kenya kod Ethiopia. Motelo noromo gi jatend piny ma Ethiopia Abiy Ahmed kama ne gitwak e ohala e kind pinje ariyogo. Bende ojiwo achiel mar pinje mag Afrika kawacho ni mano biro jiwo kedo kod njore pinje mag Afrika. Mano en lipot ma ne wakelo ni kanyo kapok wadhi yweyo. Kotenre gi mano Nyakoromoge Juang, odiochieng' ma kawuono kweth mar Kenya Kwanza ema ne opuodhi kaka kweth mathoth e od bura ka spika mar od bura Moses Wetangula olando yanga ni Kenya Kwanza ni kod jod bura mathoth makwan gi romo 179 Azimio la Umoja ni kod 157. Kotenre kod mano wantiere kod jakom mar ODM kendo jod bura mogwel e od bura malo John Mbadi mabende riwre kodwa gi esani e weche manyien mag Oimore. Erokamano kuom riwre kodwa odhiambo ma kawuono. Mana kwa chako, spika mar od bura Moses Wetangula ong'ado ni Kenya Kwanza e kweth mathoth e od bura. Ukawe namo? Mokwongo wakawe thuolo ni makende amos jo mawinjowa kendo joma nenowa wang' jowi kawuono no Oimore ahinya. Osekawo muda kapok abedo ka. To kadok e penjo mipenjo, aparo ni spika mar od bura kawuono nomiyore tich mok mare, omiyore bende teko moongego. Ing'eyo ni jo Kenya kokadho kuom jo od bura maloso chike nokawo tich mar ng'eyo kaka duond od buche kata political parties kaka itayogi gi kako onego gitim tijegi oketo e lwet office ma ok en bunge, noketo e lwet office mar registrar mar political parties. Koro gima naneno kotimore kawuono en ni spika marwa decide ni koro mondo okaw tekono mondo en ong'adi ni wabunge mage mane Kenya Kwanza to mage manie Azimio. Odhi ataro mar chik kendo en gima paro ni kata en owuon ong'eyo ni gima otimo ne ok ber. Kendo king'iyo ruling mar spika ma otimo kawuono, asebedo e od bura kuom ndalo mang'eny, en achiel kuom ng'ado bura minyalo wacho ni achiel kuom marachie mogik ma ok aparo ni ogero
weche mag demokrasia e Kenya. Chik wacho nang'o nikech wuok mag jood bura kaka mantiere Azimio mane wuok kendo koro gidhi giriwore kod Kenya Kwanza mani ni duond buche moko kaka MDG, PA, UDM kod Maendeleo Chapchap. Chik wacho nang'o e weche mag riwruok gi kweth moro amora? Ing'eyo king'iyo pend chik kata constitution marwa kare 32 article 92 wacho ni od bura biro kadho chike ma tayo kaka duond buche itayo. Koro mane momiyo od bura no kadho chik miluongo ni Political Parties Act mane wakadho higa 2011 mosebedo gi ka iltimo ne lokruok mopogore ma lokruok mogik manyocha timne otim higani. Kendo inyalo paro ka ne okelo liet ahinya e od bura sama ne kadhogi ma dwe mar 2 nobedo chik. King'iyo dwaro mar Political Parties Act wacho ni kaka duond buche nyalo riwore malos riwruok achiel miluongo ni coalition political parties kata coalition of parties ibitim koluwore gi winjruok ma gin giwegi ema gibetie. Manyiso ni gino owe thuolo kata owe demokrasia ne joma bedo kanyakla to loso riwruogno. Azimio la Umoja dwe mar 3 higani ne bedo gi winjruok kuom duond buche 26 ma oketo lwetgi e ogrimiti. Mogrimiti no kawo moter ka register of political parties kaka idwaro ni timoga. Ogrimiti no obedo gi okesuluno no obedo registered. Samo bedo registered nitie gimogrimiti no wacho. Gimogrimiti no wacho kuro bedo sheria. Nikech Political Parties Act oyange kaka sheria. To ogrimiti wacho ni jito nyalo were kech seche moko nyalo winjoru to kinyo chwanyoru. But mondo gik moko bede yo makare dwaro ni werruok no bede bang' kutimo yiero to okaw ndalo 90 kore kunyalo weru nikech ok duti matima yiero ni to chwanyruok osebede. Koro tarik 9 dwe mar 8 higani ni watimo yiero. Onge kaka inyalo wuok e ogrimiti manye timo nyaka gik tarik 9 dwe mar 11 mama no pok wachope. Koro inwang'o ni nitie duond buche moko mano keto lwetgi machalo kaka UDM, machalo kaka MDG, machalo kaka miluongo ni PAA to kod machielo miluongo ni Maendeleo Chapchap. Gin kane watiko yiero moko be kapok nwatiyo kata yiero to sichako go ng'wech mineno ka jo UDM watimo yiero ni to kaduoko ilando to kiny already giseringo gidhi karen. Koro idugi penjori ndito chwanyruok mane mobedo mana bang' lando yiero mar komar jatend piny owacho. Duond buche gi ne wacho ni nok ne omigi winjruok ni kendo ne seche mane gidwaro mondo mi omigi to nok gibedo gi thuolo mar neno gi kendo neno kanyo ka Junet Mohamed ne ochwalo kanyo bok moro ne speaker ma speaker no dagi. En adier ni nok omigi winjruok koso en wach ma edremi kanye? Ing'eyo mokwongo weche ni kariyo. Achiel, speaker onge gi teko mar tamruok ogrimiti mar registrar of political parties osekawo kendo yiego kendo puodho ni oriwo chama kanyakla. Kendo adwa napani ne jowinjowa kata joma neno Ramogi TV kawuono ni geni ogrimiti ni be momiyo nyora Raila Odinga ochung' kaka presidential candidate mar Azimio manyo bedo cleared gi IEBC. Nyoko nyal bedo cleared gi IEBC ka ogrimiti ni ok en document ma nyalo bedo admissible. So ng'ama nyo penjo speaker be no make ruling e ogrimiti ni be onge. To ineno wach ma jowa moko koro wacho ni ne ok ging'eyo gima gikete kokgi. Ing'eyo ni ka nitiere ogrimiti mar jo Kenya Kwanza onge ng'ama noneno kata kikete kogno. Onyiswa nyisa notere ka registrar. But kidwaro ogrimiti manogo e kogno ka jo Kenya te neno ogrimiti mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Minyalo paro ni ne wabedo KICC kapod warito jotendwa ka mondo bi. Masechego inyalo paro ni wach ne wuok ni Kalonzo Musyoka okawo time ahinya kapok oyie ni mondo oket lwete.
seche go eko joma chalo Mutwagi ni makore neno go kokogi ema ne ywak kaka wajo ang'o ma pod jogi deko wane gikethonwa sa to ji rito wa jakaranda mabang'e kane gibiro ji te nobedo gi mor jowagi nowuotho ka wuok kacha kadhi dhi keto lwetgi as a symbol to ne giseneno documents gi wach mar ni kia document gi ne ok gineno ere kaka ng'ama ng'ongo ma jomoko kuomgi gin okil Kamaloka ng'ato kaka David Ochieng ma MP ma Ugenya en okil Kamaloka doket lwete kata dogo sei nade doket lwete ugirimiti nade ma ok osomo mano nyisang'o kendo in fact oningo giwe wachno nikech en gima wich kuot sana king'ama nyaka jopiny oyiero momiyo kura nodhi cholos chike e od bura tiwacho ni niketo lweti ugirimiti mana ok gima timore gi yawagi en ni gibiro Azimio gi yore mopogore opogore nitie joma nobiro Azimio nikech ne gineno Azimio dhi loso sirikal kaka jo UDM gini kanyo ginwong Azimio koro Kenya Kwanza emoloso sirikal koro gigo ng'wech giringo ng'ato kaka David Ochieng ne dwaro kome ma Ugenya ne ong'eyo maber ni kokore orega Azimio to ok onyal yudo kome ma Ugenya kosetieko mano koro ogo ng'wech oringo sama speaker ne wacho kawuono ne jood bura 14 gi nigi ratichgi mar riwruok gi chama moro amora to ratiro mar jok manogone gi kura to ket kanye ang'o momiyo dang' wakaw ratiro mar ji 14 emwaket malo ni gin ema gin gi ratiro to joma nogone gi kura mano wuok e miechgi kago kura ne David Ochieng Ugenya kong'eyo ni David Ochieng en Azimio to koro sani David Ochieng ochopo Nairobi oaye Azimio odhi e Kenya Kwanza gito ng'ama geng'o kata protect ratichgi jowa ma jo Ugenya ka kata mana jo Mandera manogo kura ka ong'eyo ni jo wabunge gi gitero e Azimio omiyo an ang'eyo gi experience masebedogo speaker no timo ruling miluongo ni a political ruling kalure gi ng'eto ma speaker chal ni koro kweth mar Azimio kodong' motegno ahinya e bunge ma pacho kaendi un gi chenro mare mar chopo kare gigo mane uchano dwa timo ne jopiny wawajo ni ginene ok ni ok otegno kata dwa bed mana wajood bura 157 kata matin ne mano pod wabiro bedo motegno kendo wabiro kelo chwalo weche motegno ahinya e bunge kata chike motegno kendo pod wabiro neno ni sirikal otiyo tich monego gitine jopiny wan kaka Azimio wayie mar kawo thuolo marwa e kwedo sirikal to kwedo sirikal ok en pingo sirikal ka nitiere gik ma sirikal okelo mabecho manyalo konyo ngima jopiny onge tiende pingo to ka nitie gik ma gidwa kelo mabiro duoko wa chien kuma ne waseaye to wan ready mar pingo kata wadong' mana wabunge 100 kata wadong' mana wabunge 50 inyalo paro ni multiparty gine bunge mokwongo bang' multiparty mochakore 92 nyaka 97 joma nodong' e position ne ok ng'eny in fact joma notegni opposition ne ok okadho kata ji 40 ne gin ji 30 gi wi to ne giketo sirikal e koke omiyo wabiro keto sirikal koke kendo tinde gima otimore maber ni budget tinde okele e od bura tinde budget ok en ni jo executive kende mang'adi so e od bura kokele pod wan gi thuolo mar keto sirikal kagika mondo wane ni sirikal otimo gima jopiny dwaro kendo okelo paro maber manyalo keto ngima jopiny bedo maber. Nitie pok ma idhi time kamati mopogore opogore mag od bura to motelo kanyo no ywaruok manosechako bedo jomoko dwani mondo mi otergi e kamiti mopogore opogore. Useketo chenro machal nadi mondo mi jok ma bende nigi ng'ur to kod jomoko ma bende nigi geno mondo mi bedonje kamati go oyudo lemo magimako? Ing'eni ywaruok mag kamati gi ok en gima wendo, en gima pile pile e bunge ka bunge wakadhe. Koro gima pogore en mana kaka utiyo kod kaka umanage. Ji nyaka dwar, ing'eni gombo nitie, then ji bende donjo e bunge, nyanya joma donjo mawelo, donjo gi paro moko ni nitie komiti moko ma kamoro beyo molo mamoko.
Bang'e ka gisedonjo be ginongo ni komiti gi chalra chala. Ok ang'eyo ni ber ni to ging'iye yo mane. Koro ji nyaka bed gi ywaruok kage kacha. To gima ng'eyo ni wago mbaka kata mana sani. Kata mana weche manyo kamoro wuok ODM ka Azimio mabe wacho ni ok wendo. Kech king'eyo kana mana bunge manyo waacha jo Jubilee ne nigi ywaruok zaidi. Wan korwa koni ne watemo manage ywaruok ma weche ne ok ng'eny ahinya. Kuro sani en tij jomanyo omi bandera kata omi tich kata pok mar telo ne kweth marwa e od bura. Joma ne oyudo thuolo kaka Opiyo Wandayi ka leader of majority korwa koni speaker no lande ni koro minority gi Junet kaka whip to gi Robert Mbui majalup Opiyo Wandayi gi Sabina Chege. Kuro en tijgi mondo gibed fair tim gini e yo ma uyanga kaeto nyaka giler ne wabunge ni ji te ok nyal bedo committees magedwaro. Kech ibiro nwang'o ni samoro committee kaka budget ma nasebede nyaka na los budget committee paro ni wang'ni kaluwore kaka naneno ka gombo nitie na decide ni mondo koro wang'ni kika adwar bede budget mondo jomoko bendo bedie. But budget ibiro nwang'o ni wan gi thuolo gi kaka ng'eto mar speaker koro wabro madhi bedo gi thuolo 13 mano mar Azimio kech en gi membership mar ji 27 ji 13 gi to dinwang'o ni ji 70 ochiwo kwayo ne gidwa bede e committee. So ok gite ok ngata madwaro bede budget committee bro bedo gima gibiro ng'iyo en to be in gi expertise lony maber area mag budget go kaluwore gi maybe sombi kata kun misetiye ma inyalo kelo go medruok kidonje budget committee to gi regional balance nyaka ging'e ni kage kawo ng'ato koni ke kawo ng'ato kocha mondo kik jomoko ne nigi toge noko gik machalo kamago. Jomoko bende ng'e ni to isebudhe bede bunge be marom nade nikech samoro jok mawelo ahinya mondo mi gilan kaka budget operate pro kawo thuolo. Koro mago gik ma jo wabunge magwa nyaka bed ready ni biro timore ji te ok debede committees magedwaro. Kamano ka watieko Azimio koro ochomo kanye nikech speaker mar od bura oseyango ni koro gin kweth manok uchomo kanyo kang' mane mobro kawo? Mano tend Azimio bro ng'ado bura barana paro ni kamoro wabro dhi e doho nikech ing'eni gik ma speaker wuoye kisungu nyaluongo ni very dangerous gik ma kaka no ng'ado bura kech onge chik momi speaker mondo ong'ad ni ng'ane onego bede party ni. Ng'eni gima speaker wacho cha nyiso ni kata ane ma bedo nominated gi ODM kawuono anyalo ndika ndika barua ni aneno ka ODM chanda koro an sani do chako tiyo gi Kenya Kwanza and nyiso no bro recognize barua nikech mane gimo timo owacho ni no yudo barupe koa kuom to barupe ok nyal ketho ugrimiti mo to sign mo tere nyaka ka register manyocho tigo nyaka yiero mwakadha. And then at the same time bino ko wacho like Azimio okena coalition unge document malosa Azimio odagi ni mano ne kare. At the same time ochakuyie ni nitiere leadership mar Azimio nito namba ema koro dok piny ji 157 en ng'eto moro ma bende kata mana ng'amo dhi skul matin okocho ni akibede ng'ama be ong'eyo weche bunge ahinya inena ni ma to en ng'eto mong'ade kisiasa. Erokamano nyakoro Mgajwang' mano kanyo ne en jakom mar ODM ma bende en jaod bura ma ogwel e od bura mamalo koyango na weche ma bende otenore kod ng'eto manogol kanyo kod speaker mar od bura moyango ni Kenya Kwanza ikweth mathoth e od bura bende yango nokang' ma ginyalo biro kawo kotenore kod mano. Kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni tok ywe matin. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya.
Mana kaka rali manyochacha ne chal kagima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal kagima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e histori kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Be ing'eyo ni kong'o kawo dakika 6 kende mondo chak loko bwongo? Don't run! Don't run! Hey! Don't run! Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo Ramogi wadhi nyime gi weche manyien. Riwruoge mag oganda okwedo mokalo okang' ma piny owacho kawo mar kumo chiemo mawuok e pinje ma oko momedie nyinyo kata jiemo. Riwruoge go dwaro ni chikno ochungi mondo mi kapod lalruok dhi nyime. Ka Judith Omondi ni kod ler mathoth. Mana ndalo machuok bang' tend piny Kenya wito oko chik mane kumo chiemo momedie nyinyo kata jiemo donjo e pacho kae, riwruoge mag oganda koro wuok mar kwedo okang' makamano. Gikoni pach jopiny e okang' moro amora e wach mamulo ngimagi ber ka orangi. Ni nini imeinform ama imefanya serikali kulift ile ban? Concerns zetu zinakuwa kwanza watu hawajahusishwa, ile public participation. We demand that the ban be immediately reinstated and an inclusive public participatory process be instituted to look into the long-term and sustainable solutions to issues affecting food security and agricultural productivity in the country. Bende gichiwo ng'ur e wi chiro ne jopur mapacho ka kaluwore ni kodhi mag GMO biro bedo kawuokie e pinje maoko. A lot of interest ama kuna ile wale ambao wanataka kuuza mbegu zao hapa Kenya. Nani ana own ile seed? Nani atakuwa kiuza ile mbegu? Ukiangalia kama BT Cotton ambayo ililetwa Kenya mwaka wa 2019. BT Cotton imeletwa na mbegu kule inanunuliwa ni kutoka kampuni hizi kubwa kubwa. Kwa hivyo hizi kampuni ziko na interest kuja kwenye soko la Kenya kuuza, na yule ambaye anakuuzia mbegu atakuzia pia chakula na atakontrol kila kitu katika nchi yetu. Kwa hivyo tunasema hatutaki kesi ambayo tutakuwa na corporate capture. Gikoni pinyo wacho bende ne ok oketo okenge makare mar rito japur ma ok ti kod kodhi mag GMO.
even before lifting the ban, there should be mechanisms put in place to ensure that farmers who do not want to grow GMOs are protected from contamination. For example, if you have a neighbor, you know our farmers are small-scale farmers with farmers next to each other. How do you protect my neighbor if I have adopted growing GMO so that my crop will not contaminate his or her crop? Do we have those mechanisms? I want you to tell me whether there is any standard that KEPS that checks the safety of the GMOs that are going to be produced or are going to be imported to this country. Do they have the standards? Have they developed that? What we are saying is, what is the rush for? Kar timo nonro mar mbalariany ma emano yawo mokwongo e weche mag loso kodhi mag GMO e pacho kae. Richard Oduor koni nyaka sani gin kod kodhi ma omedie nyinyo mar omuogo kod bando madongo e kuonde ma oro kwako. Products that are for the reduced, we call them cyanogenic cassava, is already existing here. Another one that is existing here is maize that is tolerant to drought. Kaluwore kod lipot mar jolony e weche pur, GMO osetimnegi nonro makende kendo osepuodhgi ni ok gikel midhiero kata tuo moro amora e ngima dhano. Judith Omondi, Ramogi TV. Midhiero mar oro kod kech medo chando moko kuom counties ma pacho ka nonro matinende yango ni ji manie counties ma ok tin 10 ma oro kwako koro ni kod nok mar chiemo kendo nyaka resgi many yore mar resogi mar mondo mi oked gi midhiero no. Kaka George Batilero riwruok mar chwalo resruok e oganda e gwenge kodgi. En chiemo bende moko sechako go kor. Kama pod tek chiemo manitie ok nyal romo. Kor lwasi onge ranyisi mora mar koth. Boche ler tengu. Jotelo makono koro wacho ni kata obre ni gwengego ne osebedo kod pek kaluwore kod midhiero mar midhusi mar korona. Det bonyo mane olweko puothegi pep kendo kelo kech. Arita kwe ma osebedo maweth kod oro makinde ka kinde. Oro mawang'ni gikoni opolok. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar oganda e gwenge ma ongoro AHN wi oro mar Kenya. Atamalo 40 mag ong'endini modak e gwengego ma ongoro ni kod nok mar chiemo. Kalipod no lero ni kwan ni nyalo idho nyaka tamalo 47.5 e dwe mar 11 kod dwe mar 12 higani poni koth ok ochwe. Lipod no bende yango ni jamni milion 2.4 oro osenego kendo jopiny onge kama nyalo chwe lwetgi ka jamni mosetho oting'o rombe kod diek 121, ngamia 35 kod dhok 38. Giyango bende ni wacho oro osekelo gwandruok e kind jodak makono ahinya jopith jamni ka gilaro kuonde mag kwath kod pi gino ma osekelo tho mar dhano. Lipod no luwo ni manyalo romo nyithindo 885,500 kanyakla kod mine madhodho 986 nong'nogore kuomgi gino ma ketogi kamarach gamo tuoche mabiro nikech kech kaachiel kod rem chiemo moromo. Olero bende ni oro masani omedo nyayo lweny e kind chwech kanyaka sani luoro ni nitiere ni manyalo romo nyithindo 54,500 e kaunti 17 ma oro kwako nyalo weyo dhi skul. Kaluwore kod lipodno, jokanyo mag riwruog jochiw kony e gwenge mongoro ogolo kwayo magikoni nyalo biro konyo e thiro midhiero ne jodak makono. Gikwayo mondo chiw kony ne jodak makono e kinde ma owinjore koting'o keto ikruok machon kendo makare e wi midhiero mako jodak makono. Bende gikwayo piny owacho mamalo kod mago ma counties mondo mi ogol omenda mar konyo joma midhiero gore kuomgi ka gitiyo kod bede migepe makono. Gikwayo piny owacho mamalo kod jochiw kony mondo mi oketo kenge mag konyo jopiny kata bang' dwe mar 12 higani ka gidwaro mondo maino kod chenro moyiedhi oketi mar reso nyithindo manyiri kod joma mine. Gikoni dwaro nitie mondo piny owacho mamalo kod mag county okete chenro magi yore mabiro miyo jodak makono bedo gi ngima makare kod chiemo moromo e kinde machal kor lwasi medo lokore. Bende gikwayo mondo keto kenge mongirore mag rakruok kod midhiero mag oro kod mamoko mathoro mako jodak e gwenge mongoro. Bang' golo kwayo, gin kod geno ni okengego ka oketi e time yo makare, jodak ahinya manyandwat mag piny Kenya biro yudo resruok e wi oro maliyo kadhano ma osekelo lal maduong' ahinya e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV.
Kawadhi nyime ni obila e kaunti ma Siaya medo timo pedha wi tho mar jago moro ma jahigni 60 manyocha okwany ringre ka oiki e lope moro e gweng' ma Aringo. Ringre Philip Onyango Gutu liekore ne oiki e yo ma ok oyangore tarik 26 dwe mar 9. Philip Ogutu ne en apisa mar lo ma osedhi rutaya kendo ne odak kende tok weruok gi min ode higni 20 mokalo. Ne ochiw lipot ne olal dwe mar 4 higani. Kendo ringre ne ofweny gi jalno mane beto e dalagi. Kaluwore gi jalup jatend obila ma Lego Usonga Charles Odhiambo, owadgi ma Simon Ogutu ne oluongo jabeto kendo choke ne machal gi mago mag dhano ne ofwenyore kindeno. En jadak mar Awelo Siaya, Awelo Estate Siaya. To nitie owadgi manolal ga. Owadgi manolal bende bedo kidwaro ga. Nolal tarik 12 dwe mar 4 higa mar 2022. Koro wadgi mano report no wach ni miluongo ni Simon Ogutu nobiro e station to wacho ni onyiso jowetene jotije mondo bet ne dalo wadgi manolal dalo yugno. Koro seche mane jotije negi beto ne dala oyudo choke koiki e burma tany negi kawa tua mane gibiro police station mondo gi report wachno. Kada gi report wachno, jatelo mar station miluongo ni OCS to kod skechene mage ma investigate cases to kod jo CID okwachi kich mag CID ma Siaya giwuok kayo te magi dhi e dalano kama no yude choke manie burma tany kane gin koda gi family mar the deceased Philip. Koro kesi ni iwaluwe matut. Wan koda gi jo CID maluwe moseyawne nyaka case file, case uchunguzi dhi mbele. Duol mochung'ne tije apisas mag obila National Police Service Commission ogolo chik mondo mi apisas mag obila manosidh kondo maromo 1233 medo sara nyaka grade mar inspectors ka osara gi chulo kochakore dwe mar 11 higa mokadho. Ma en bang' duolno ne luwo chik mar doho ka duolno nowito oko obok mane gindiko tarik 23 dwe mar 12 higa mokadho mane chungo meto mar osara ne apisas 1233. Duolno e obok mane okete kogno kod jakom mare Elid Kinuthia ne ogolo chik ne Inspector General Marco Jolo, jalup Inspector General mar apisas mag obila, Director Marco Jolo kod apisi mar okwach kik okadhe barua ma tarik 3 dweni mondo ne ni chudogo chopo ne apisas manosidh kondogo e rang'iny mar tich mar Group J kochako tarik 1 dwe mar 11 higa mokadho ma chudogo ne ochungie. Nyakaramogi wadhi nyaka e county no ero ma Homa Bay kama 10 county no wacho ni oikore ne kedo gi tuo mar Ebola e tong' Kenya gi Uganda. Apisa maduong' mar thieth e county no Laktar Kevin Osuru wacho ni giseketo kenge motegno ma kedo gi tuo ne chula mantie nam lolwe mogo tong' gi piny Uganda kama tuo no goe tach. County ma Homa Bay en achiel kuom counties 20 ma ng'ao e gamo tuo mar Ebola ka 10 county no osingoriwore gi apisas mag arita kwe timo rameny e chula duto manitiere county no. Was able to in place measures in proper surveillance. Mauniso ni wang'eyo ka dibed ni tuo mar Ebola di donjo ka. Kendo waseketo proper measures mar staff kod mar geng'o tuo miluongo ni kenga kendo Kiswahili. Wang'eyo ni ka dibed ni tuo ni di ng'ad boda badi chop turwa ka. To waikore moromo kendo waikore mar goruok gi tuo ni ka dibed ni dochopi. Lakini maduong' en ni wan wawegi waketo measures to prevent the entry of Ebola into our borders. Jod bura mag county ma Homa Bay koro jowuok oko mar kwedo ng'ur mag sayo gi kuom dhi Mombasa bago romo mar ndalo 10 ka gitwak ewi kaka gibiro tayo chenro mag 10 county ma Homa Bay. Jod bura go koni ne gidwaro lwasi mokwe maginyalo twaki maonge chochni to chutho bang' bedo kod ywaruok gi tungni mapek e kinde mane gitime campaigns. Jafambo marwa Joja Okonigler.
Ng'ur mag moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi romo mar ndalo 10 ma MCAs ma Homa Bay obago e kaunti ma Mombasa ne gikone to koro chopo ne jotelogo ma pod goyo tach e kaunti ma Mombasa. Jotelogo koni en adier ni ne ginyalo bago romo e bombe man machiegni gi Homa Bay, mak mana ni gineno ni ne ok onyal kelogi kanyakla mar riwo wigi e thuolono mar ndalo 10. Bedo machiegni gi dala no nyalo bedo Kisumu kata no nyalo bedo Homa Bay. To ni biro yudo ni in the process ma obedo machiegni cha 1 or 2 members ne biro sneak ma wuoge camp ma dhiye in their own issues moko ma mano ne nyalo ketho goyo mbaka kanyakla mondo wawinjire weche moko nitie weche ma nyaka wawinjire. Onge pesa sirikal moro amora mwanyalo yie ni tiyo e yono mopogore. Pesa te bed accounted for ma ok ni en pesa county mokawo. En pesa mobiro tiyo tich ma wabiro timo kane. Gikoni puonj michiwonegi ewi kaka gibiro tayo chenro mag kaunti ma Homa Bay gin mago madwaro alwora mokue maonge tungni. Asomo gik mang'eny kabisa kendo amor kadhi dok ir jopiny to kadok ka wiya ni nono adok ang'eyo ni magi ma onego atim ma be tija magi moko be na manyo mwandu. To kata kamano moloyo jodalawa bende uyie ni campaign cha bene tek. Omiyo kane wayudo opportunity mwanyalo bede ndalo moko 10 kirwayo obwongo kirwayo wiyi bang' campaign maratego. Jothurwa kik ubed joma siko neno mana makosa mar MCA. Gigo gimipuonjowa ka gin gigo madwaro kwe makende, wich mokwe maonge chapni moro amora. Nikech kaluwore gi bedo mwasebedo go kani, jokama wan gadieri ni jok manyong'e Homa Bay County. Ong'e ni Homa Bay County ne gik moko tudore to tuomore. E romono, jotelogo koni gisetimo winjruok ewi moko kuom chenro ma gichano keto ong'ala manyime juma manyien ka gidok Homa Bay bang' tieko tiegruogno marumo kiny chieng' tich abich. Ng'ado ni wadwa dhi tiyo gi kwe this time. For once, Homa Bay kik bede news for the wrong reasons. Wadwa ni Homa Bay mondo obede news gi dongruok. Dongruok ma Homa Bay ema wadwa keto malo nikech wakachap walao counties mamoko. Waonge gi sam wadhi gorego. Moko kuom gigo ma bende gikone gitwakie en neno kaka tend county biro bedo gi jotend migepe mowinjore ma biro tayo chenro mopogore mag dongruok e kor gwenge. Kendo wacho gi governor ni wadwaro ng'ama tin bende nyaka represent jomatindo e samiyiero CECs. Kech ene mobiro ng'iyo kaka nyalo handle issues. Nyiso ni sani osachopo sa mar youth mar telo. Ok wabi wacho kata ok wabi yie wache minyisowa ni youth biro bed jotelo makiny. Nikech kirito kiny biro chopo. Kata ka ok irito kiny pod biro chopo. Omiyo wakawe sani ni mae sawa ma jo youth bende nyaka tele. Magi ne giwacho ka bende gigoyo badgi piny bang' rem mok giyuoro e romo mar alam mane oyuore gi jatend piny Kenya Migosi William Ruto e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mokalo. Nawinjo ka jopiny wacho ni mama oringo we piny kane ker biro. Oyo ne ok wang'eyo kata wan seche mane wabiro Mombasa ne ok wang'eyo ni ker biro. To bero pango duogo wantie kendo biro yudowa tarike momiwa ni en tarik adi. Onge ng'ama noringe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Jogo manie sekta mar limbe kadho nam chumbi koro jiwo piny owacho mondo mi oket maine lombo welo mawuok e pinje Afrika biro timo limbe e pacho ka. Maen kaluwore gi dok chien mar kwan welo matimo limbe e pacho ka kowuok oko mar Afrika kaluwore gi chike kaachiel kod kum miketonegi e kinde ka kinde. George Aoko miyowa mathoth. Jwang' mano kanyo weche mawuok e gwenge mag Mombasa gik motenore kata gik molos gi lwet dhano nyalo bedo ni ging'ukni matin kata kamano e thuolo machuok kende wabiro bedo gi ketonu kanyo picha motenore kod lipotno mar George Aoko kawuok e gwenge mag Mombasa kama koro jogo mabenie sekta mar limbe kadho nam chumbi jogo madwaro mondo mi piny owacho ket maine lombo welo mawuok e pinje Afrika mar mondo mi gibi gitim limbe e pacho kama en kalore gi dok chien mar kwan welo matimo limbe ka en wachno ma en makare
Aparo ni en chenro mabende oganda kata joma nigo wale gwenge mag kadho wadh nam chumbi dwa temo mar mondo mi giyud ni to en yo manade ma ginyalo medo go welo ing'eni yuto gi maduong' otenore koda weche mag limbe kata kamano gima bende ni penjo MCAs kata mani umabego en ni dak udhi ulime Siaya, dak udhi ulime Kisumu, dak udhi utime limbe mondo omenda no odhi kata Migori. MCAs owacho maber kanyo ni gima timore ni gidwaro kama ginyalo kete wigi mondo bed mokwe. Maga achiel kuom gik madwani mondo med godo limbe Mombasa. To giwacho ni chike moketi ka achiel kod okum ma kinde ka kinde gin mago mapek ka koro gidwani mondo mi piny owacho ni kaka nyalo konyogi. Kiani mano en wach monindo kon mane. Wabo bedo gi thuolo mar temo yude kanyo mano weche mawuok e gwenge mag Mombasa. Obro ng'e mokum jongo bende osebedo ka twa kodwa kata loso kod galaxy gi ka wadhi nyime gi weche manyien. Nitiere ng'at mawuok ka bonda no kuloso e Facebook, be loso e Facebook page maro iluonge ni Engineer Mondi Akelo Kanyakwar Nyapi. Wacho ni kadongo ber kendo ganda pod tiyo matek ka giluwo puonj mag Ramogi TV. Mor gi kaka Mbadi oloso weche motenore kod Azimbio gin gi geno ni oganda go bodhi nyime gi ni jod bura bodhi nyime gi timo tije gi kaka dwarre. Kendo aparo ni gi kinde gi wanyalo paro bende ni jai kwa Ramogi ni ranyisi ma waketa gogwa ni kinyalo neno ineno ka kinde gi biro neno ka thoth jowa kara joma moko tiyo kode ka ikete lao to inyalo penjo ni to en ang'o ma bende ranyisi no temo siemo ma en mar paro ne oganda ni dwe mar 10 en dwe no ero ma bende koro wang'iyo yore go mag kedo gi tuo mar kansa mar thuno ma bende mako oganda mathoth e piny ngima omiyo maranyisi ma paro ne oganda duto ni kinde e oseromo mar mondo mi dhi e pim ok nyis ni koda ranyisi mora mora pim nyiso ni mar mondo mi odhi otim ni pim mondo ng'i ka po nono ni cells go eko mag kansa nyalo bedo ni intiere godo to wach maduong' en ni koyude e sama chon to nyiso ni thiedhe en gima yot kendo okonyo ngima mar oganda. Iwacho maber ni geng'o ber malo thiedo kendo thuolen mari ok chuno nyaka ibed ni intie kode nyalo mondo mi tim ni pim mar mondo ing'e ni to intie kode kata oyo ka ong'e kinde machon ibedo kony nikech thiedho. Kendo ing'e ni sama moro iparoga ni kiwacho ni kansa mar thuno to iwacho mana joma mine kende ing'e ni chuo bende yudo kansa mar thuno kata obedo ni atamalo en achiel kuom 1,000 mak mana ni en gima bende koro waduto nyaka wabed motang', nyaka wabed akicha, kendo nyaka wang'e ni kinde duto itemo orako maka koda kacha mondo mi dendi obed motegno ne kedo koda tuo moro amora manyalo bedo e ka kamano nyaka Ramogi gi kinde ni wada ka yweyo machuok waduogo mondo mi watiek chenro ni. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni osebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Don't run! Don't run! Hey! Don't run!
Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Opakros, aniluonga ni Sarah Brenda, mondo mi yud wendani kaka sikiza Tirumari, dimana *860*418# to parie Ramogi TV en yaot mar jower duto. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien, gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus, e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa, ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich, wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar, mana e Ramogi TV. Wund kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi yuag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sa. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, sa 2:15 mar otieno, mana e Ramogi TV. Gada sim, tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo te kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor.
Geso ka ngeso, Sabichu Tieno, mana Ramogi TV. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana injili kalo kod nyarasembo. Roda nyarko kitmo, kokikore gi jaseme. Ken the DJ, kod wuod karungu, Jilo Jamwaka. Mayo, injili mit. Ging'wono mar Nyasaye, manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato, chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo, kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar injili ngima e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhegore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ni penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyako Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto, wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. E mbakano, watudre kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. E pewe mag tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni oro text, oro message. Number ma studio en aria deka uchelo no. Ma en Dero, the house of rumba. Ngeso ka ngeso chakre sa 3 okinyi en seche mag Why you know it's
mamuro nyithindo kaka Talanta, tuko full top kimaso Sitendawili, Kodalunga. Pasase To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana Ganwa sigani mamichna. chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka wangi. Lox Ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso. Erokamano nyakoro mga jwang kuom medo kete e Ramogi TV. Mano bro kelo e giko mar weche manyien moa ikoni otieno ma kawuono e chenro mar Oimore kaluwore kod gigo ma ok nyal geng' ma okum masinde. Iwacho ni awachno Lwenda onyono waya kata otimore nade kata kamano. Wabro bedo gi thuolo mar yudo weche manyien kendo kochopo odiochieng' ma kawuono. Kapok atieko nitiere tugo madhi nyime Simfros. Ang'eni bro penja Chieng' Emmanuel. Kikilor kapok iwachonwa johera mag Manchester United. Manchester United tugo gi tim moro miluongo ni Oimore Nicosia ne gidhi e piny mar Cyprus. Giwuok kanyo gonde 3-2. Manchester United lo tim no gonde 3-2. Rashford olo dakika ma 50 kod 3, 87 kod Martial olo dakika ma 63 kod 3. Aeto tim mar West Ham bende ne tugo kod Anderlecht ne gogi gol 1-0 gi sani tim mar Arsenal bende rwako tim mar Bodo Glimt gin 0-0 dakika koro chalo ni en mar 10 kanyo. Erokamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Director Mara Philip wacho ni jomani jokoko kao logi to kanyo chalando senyiso wataon manya ka koro wamore kao kamano. Erokamano kuom bedo kod chenro mar Oimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Winnie Adoi. Ubed gotieno makare.